Kawadhi nyime ni Ogai ma kojolo mar obila mapacho ka Gilbert Masengeli onyiso ikruok makare mar bad migawo mar obila e wi arita. Masengeli mane owuoyo e kar tiego obila ma Embakasi kinde romo manywanda jodito mag obila mapacho ka duto ne okone jogo mapango bago ng'anyo tich ang'wen ni mondo otim mano kalure kod dwaro mar chik. Jatend obila bende olero ni gibiro timo duto maginyalo mar neno ni arita kwe onya e tunge Kenya duto. Romo bende ne ogoyo turbim e wi kaka sekta mar arita osechiedho e bwo dweche 2 mokalo ahinya to kinde ma yande ng'anyo omako alwora mathoth Thurka. We are just talking about the normal general security. That one we will call for another day, a press, but the fact that we've mentioned it is that everybody, every Kenyan, as per the law, has liberty to demonstrate, picket, and assemble as per the law. And that one, each and everyone is very much aware. And where the privilege of the rights of one ends is where the other starts. We are all Kenyans, and we have to live by the rule of law. This is a Kenya governed by democracy and governance by the Constitution.